paro ni nitiere nyithi kata jopuonjre bende nitiere kod tabu kata midhier ni motenre kod rochruok mag wechego mag arita. Kata kamano gin bende pod gidhi mana timo penjgi sechegi en jopuonjre mag skunde 5 mayudre Baringo South idhi nywandi kanyakla mondo mi gitim penj mag KCPE kod KCPE ma ochakore kiny. Ma en kaluwore gi chal mar arita kwe gwengego. Jopuonjre mag skunde mag Arabal, Chebinyiny, Kapindasum, Kasiela kod Chemorongion duto dhi timo penj margi e skund primar ma Chemorongion. Kata odoko ni arita koro sechako duoge gwengego pod nitiere luoro ni ikruok ok ni kare skundego bang' monj. Elijah Kipton ma en japuonj maduong' e skul ma Kapindasum primary wacho ni mwandu mathoth mag skul ne okethi gi jonjore. Pamoja na wao mpaka wamalize tarehe 28 mwezi wa 11. Mashule yenye tuko pale ni shule 5: Chemorongion, Arabal, Kapindasum, Chebinyiny na Kasiela. Na tumekusanyika mahali pale kwa sababu mashule zetu kama Kapindasum na Arabal hata na Kasiela licha kuwa imefunguliwa ni kwamba vifaa vya shule viliharibiwa na wakora. They were vandalized. And so the infrastructure requires a lot of rehabilitation. Chemorongion is one of the schools in this bandit area. Chemorongion is hosting other pupils from almost 6 schools due to banditry. So we did organize in such a way that they host the other schools on matters education. So we are here this early in the morning for purposes of encouraging our pupils